Mama, kik ikelna masira e dala. Ang'eyo ni tiendi ni to tiendi marach, tiendi ni mane ituro go nyathi jalang'o ka intiere e Eldoret. Ng'uon ne. Jaodi no orach. Manya an awuon minena ni. An aluoro ng'ama tho ma ng'ani ka dang' chier ka sani. Yawo ok aringi nikech Malaika wiri koda. Kirugu. Nipoda adi! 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 Yie. Eh, Ng'ama nong'isi ni ati an gi nyathi? Obure. Obure. Obure yawa. Awinjo ka iya ni kaya, ok itere e osiptal. Onge wach kare wawil law mondo ateri e osiptal. Obure ya kayo. Eh, an gi. Iya Mercy! kaya yawa. Ai. Mercy! Kik itug koda. Law mineno arwakono, ikwana kwana 5,000 koro eka irwake. Wuoche mineno arwakogi, siling 5,000. Stadi marwakogi, ing'e bechgi. Pesa misebedo kimiya losogo denda, ema asebet kalosogo denda. Mo mawicho kende, siling aluf adi? Ineno lwetani? Aluf adi? Koro in ng'a king'e ni ati an gi nyathi, ng'ama nowachoni? An asebet kaloso denda, dong' ineno ka e kaka ber, emomiyo aber kaka ineno aber. Ai! Manyisore ni ionge gi nyathi. An aonge nyathi. Ma yie. Yawa nisemiya nyathi. Ma yie tij chief ma nyasebet kadwaro ni. Apenji nisemiya ich. Ma yie Nyasaye wuora. Pok namiyi ich nyaka nene. In nisemiya ich podi. Ma yie obore wuono nono. Kata ich ma nyang'eyo ni nyathi nyocha an godo kare onge. To koro wang' nachak nang'o yawa. Ai! Yawa ma kong'o ma... Ai! Koso amadho ndawa? Ah! Amadh nyasore. Iwacho ni ionge gi nyathi? Mano pendo michak ipenja Ai! kendo. Ai! Ai! Kochakore kawuono, ok nichak inena. Ang'o osetimore yawa? Iwinjo? Osiep ang'o otimore? Iwinjo? Kong'o ema dhi madho mang'eny mondo okwe wiya. Yawa. Ma wiya nyalo mana kweyo gi kong'o. Ma yie Nyasaye. Yawa, wuora. to koro idhi weya Ai! nang'o? Ai! Otama nyathiwa. Nyathi onge. Yaye opore wuoro nono. Asetemo di ni chul pesa ni. Ma yie Nyasaye wuora. Nang'o? Eh? Mayo, mayo. To koro kama sponsor ema oseweya kae yawa. Sponsor oseweya kamae to koro ma adwa chako nang'o? Ma kata nameda meda wuonde kaka nasebedo ka wuonde ni an gi nyathi. Ya Nyasaye wuora to koro ma adwa timora nade yawa to koro eh. Yawa nanyiepo mogik. Adwa chako nyiepo nang'o? Ya adwa chako dak nang'o e pinyni koro yawa. Sponsor koro weya, koro adong' kenda. Neno gima timore. Kaka asewacho maler ni ndalo mane wasero kode kapod watindo kama watich tich. Onge kata nyako kata achiel manomiyo ich. Onge kata nyako kata achiel manomiyo ich. Anto nyiri namiyo ich dabal te. Ma wach monego bed ni winjo. Ok en aena wacha wacha. Aeto mar ariyo, awinjo ga ka koko ung'eny godo e ot kanyo. Ing'e nabiro to awinjo ka koko ung'eny godo e ot kanyo. Tas an ang'e gima chandou. En ang'o? Ineno jaodino, jaodino orach. Jaodi, jaodi rach, jaodi ok nyuol. To an gi paro maliw manyalo konyi mondo so, yani weche odhi makare, weche kik bed maricho. Manya an awuon minenani, abiro nyisi ma kwe, kwe biro bedo e odu kanyo ma kata gimoro amora mabiro timore marach onge. Obure pok okelona pesana. To adwa dhi wero. Ya Obure ni tugo koda. Wawa ikra, adhi aol pesa. Ok abi dewo. Gima ok abi dewo en wach bila. Nikech ang'eyo ni chief to adhi bedo. Gi thuon gi kata itim mana ang'o, to chief to adhi bedo. Masi! Ng'iya ang'iya kaka ing'iya. An kata ing'iya, ing'iya. Kata ing'iya ni chal nade. Ok ochuna. Obure. Antie. Mae ngima miyiero donge? Masi. Kaka in ni. Winja. Adhi kucho mondo akel nyithindo. Monda ka. Nyako ma nyocha an go e gweng' kacha. Ing'eye? Nyathi onge. Nyathi onge kata achiel. Tich kik baya mar chiwo. To kobaya. Kobaya. Mas ibiro neno. Lutoka ka idhi petho. Masi. Di miya gima imiya adwa. Amer magik. Ni sa achiel e wang'e, obiro gi pesa. Ok adhi kata manye. Sani en makoro kata manye, to onego bed kata nadhi wero yawa. Ma adwa dhi wero sa adi? Samoro banya adhi ka to onyisa ni onge pesa. Nikech be kaka nyocha anene, ochalo ng'a gope tek. To ng'ani dang' ng'eya. Ha? Dalani be kang'iye maber, aneno anguche moko, kombe moko be aneno e laro matiende ni ng'ani nobet ka, to chal mopondona. To ka tek ni ng'ani ok omiya pesana, anguro ema tweyo tadhigo. Anguro be pesa mang'eny, rom mana gi pes dawa. Siling aluf ariyo ng'eny malich ma ng'ato ok dang' betna gi pesa kachiel. Ok ang'eyo natim nang'o. Apenji Obure. Ma e ngima miyiero donge? Ah, ka ma e ngima miyiero. An be abiro konyi yiere. Nikech an be aneno kaka kaol kodi yawa. Ei, Obure yawa. Ei. Anyisi Masi. An be wechegi koro ola. Odi. Iwinjo? Odi. Kucho. Karibu. Onge. Dogi! Koro kuma donje to asechako mana winje onge gi dogi ni yawa. Donj adonja nyamera, donj ibed. Ah, ah, Ka ok idwa bet, to wuog oko, idhi kuma iaye. Inyalo bet ma odi. Ok iwinj kaka Obure wuoyo. Obure mokwongo Obure ni en nani? pesa. Pesa ni nini? Obure sani sa adi? Ah. En gi pesa ni moro. Kete lweta ka miya, miya pesa. Pesa ema dware mokela ka Obure. To Go, kidwa. en gi pesa ni mane? Ok aminu. Obure miya pesa. Nyathiwa. Masi. Wachna wacha ma omer ya. Masi. Wachna. Obure nyocha ochika sa achiel. Jalni. Kaka olawa. Omera. Sa auchiel. Nyamaza kwangu. Ka ok idwa winjo wach, ka ok Obure idwa wachane bet wach ma piny, owinjore. Nyochika ogol. go pang'o? Bed piny ka ok idwa tidhi. Ineno law morwakoni? Obure okawo ira siling aluf adi? Mayo. Ah, Aluf ah. ariyo. Aluf Masi. adi? Aluf ariyo ka e Ne. ineno lweta miya law. Ne. Agonyi lawni dhigo. Mokwongo ne oselaye longa to nyisa ni ogonya adhigo. Obure miya pesa. Iwinjo? Obure ling'ane mondi. Nyamera koro ineno gima itimo. Dhiya dhiya kasto tarik abich koromo. Ai, Ha? Ti bi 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 kaw pesa ira. tarik ang'o? Tarik abich. To kawuono tarik achiel. Asayi. Oburo nyisa ni abiro tarik achiel to miya pesa. Omera. In ichika tarik Donge abich. ineno kaka omer? Gima Achiki adier tarik uwacho. abich koromo. An ema miyi pesa ni e lweti. Sai. Gima uwacho. Tarik abich. Kar Hey. saa ang'wen madhi abich kanyo. Ibi dhi yudo pesa ni. Iwacho ni abi tarik abich ayudo pesana. Iyudo. Ing'e gima timore? Abiro tarik abich. Hey. To kok ayudo pesana, Idhi yudo hey, takawo TV kata nguro. Iwinjo maler? Eh, tarik abich mok lew iyudo. Kwanza, Eh, nitiere pesa moro ma tarik abijno Obure yudo. Pesano biro abira ni e to agolo siling 2000 aketo mana yore. Ung'e ni jochik ji kama ma timu mar chiko ji un gi chuoru ni. Ah ah. Koro iwinja, abro dhi. Kendo adhi kaka ineno awuokni. To kabiro tarik abijno, ayud pesana. To kok ayudo pesana, to mana gima awacho gino. Idhi yudo minwa, chop achopa maber idhi yudo. Kik uwal koda. Idhi yudo. Oriti dhako wadwa. Ya obure, obure Uchama. iketa ke shida. Ma to obure makanye ya obure. Itwaga na ywagi yawa. Masi. Jomomer ma kata ka wuoyo tiwinjo komer. Koro in Chuny niting'o ang'o? Gowi mane ma kendo ichak in go? Dhi pethna dhiang'ni. Ai. Obure. Ah. Hey. Mae gowi miketa. 2000 tadwa golo kanye mamiyo mamani. Masi wedewo. An Nyasaye nomiya rieko. Otuona pesa mifuko to miya obuongo. Koro Mae pesa machamo. pesa ne niting'o obwongo ni no. Kama. Nindgi e kom kanyo. Masi! Hey, hey. An anindi e kom. Kwani kitanda naketo ne meru hey, mondo odhi onindie. Aina. Hey, aina. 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 Wende nopuonjwa ga chon gi dawa to anyalo mana buoto e wer. Koro wendego be koro chalna mana ka gima ma wach matek manade. Bas, koro ma Okay, Odi. Karibu. Sema na donjo. Ai, mano to ng'a yawa? Ai! Apenji. Ang'o motimore? Duoga ni gichien kae matin. Ang'o mosetimore? Acha penji. Ma dhako manade? Hey, achaka rado mana gi thuondi ni. Ma to kisran adier. Ma kisran ma pok adwar ayud. Apenji wuod awendo. Ang'o mokeli e oda gokinyi sani ma koka achiewo pok aywecho kata in isechopo? To kara an good news. Sama donjo kama to onego bed ni Ai, ling'ane. Good news manade mibiro kelona gokinyi sani? abiro manyo bure. Wang'isi. Obure no mondo owuok gokinyi sa apar gi e. Odhi manyo chiemo ne chiege. In to gi nyithindi 20 kod e. Ibiro e od Obure gokinyi. Iwe ni Obure nigi pesa madhi miyi midhi pidhogo nyithindi makiego. Omera, dog kumiaye. Omera dhako, bing'eya. Ang'eyi maber. Dog kumiaye. Kik iwe lweta lwar e lembi. Hey! Ah, anyieri. Kobure ma pok nothala kata mana ng'wenya. In to in ng'a ithala? Ne. Aparo ni ok ing'e ng'ama iwuoyo. Ineno gima itimo wuod awendo? Eh. Ok adwar kisran sani. Iwinja maber. Maber kabisa. Adwa ni kaka nibiro e kaka idogi. Asayi. Ok adwa idwa biro kae tichako biro gi weche jokuoge ka. Asayi, dog kumiaye, Obure onge. Okay. Oriti. Okay. Eh. Adok to lakini. Wuod awendo. Wuod awendo. Ah! Mano wuod awendo. Obure. Omera donje ot. Obure. Donje ot. Iriemba. Eh, mana nego. Eh? Ah ah ah, mana nego. Ok abi dhi. Ne, ok abi dhi. Tiyo. Ok abi dhi. Joma ni Obure onge ya. Ok abi dhi. Donji. Yaye. Lawni an go ka. Ah. Eh. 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 Mano Miya wach. Ang'o matimore? Atie. Hey, good news. Ma en. Asedonjo godo. Omera ing'e winji mane lek. Winja mane lek. Kendo ing'e gima paro. Eh. Awe mana ni semondo. Eh. Mondo ibi wadhi e barasa. Ah. Ok ayal mine. Ah, ah. Eh. Wach chief podi. Ha? Pod odong' mana higni ariyo. Pok abedo chief. Podi. Apenji to kara leke mawuonda. Ah, mano leko wuondi. Mano leke mawuonda. Podi. Kara tim niya. Eh. Donj e ot mondo imiya good news. Wadonji. Eh. Eh. Magi dhi magona koko ma good news, good news, good news makanye. Eh, wuoda wendo. Wachna. Kata kasebire. Mm. Ang'e ni oting'o good news. Ma good news. Kamano. Mm. Eh. Koro, Eh. ang'e ni miduogo kano. Eh. Wach maber emikelo kendo. Kabisa. Mm. Mm. Kamano, kata law, Eh. ne ok arwako, Eh. nikech an ang'e ni wadhi e barasa. Mm. Koro nawuok oko kaka wantiere no nikech mine samoro nokelo pujo. Eh. Eh. Mano kata kata an alonyo mana koti. Lonya lonya koti. Ma wach mapek miwacho gi chia. Kamano. Mm. Eh. Koro, gi weche. Eh. lawni, Uh-huh. kaserwake kama, Eh. wachna kaka ibiro, ah, mama ni, Mm. nyaka nyocha iwuo kodwa cha. Eh. Onge lokruok. Ai. Lokruok onge kata adi. Kata chiel. Onge adier. Ana ana kaka inenoni. Ana ana kama. Ok ing'e niya. Mm. Ok ing'eyo gima timore. Mm. Ing'e ni sani onego bed ni wawuoyo kaka joma dongo. Eh? Buda wendo tama. Gima timore en niya, Obure. Mm. Adwa nyisi siri moro ma joma chon be manowache. Konya. Konya buda wendo. In e achiel kuom jogo gogogo Mm. madhi tho gi wigi kendo machuoko dhi tiendgi. Ai! Ai, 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 ai! Wuoda wendo. Mm. Kaka kudho lit malich cha. Ichwal tienda ni. Kabisa. Ai! Wuoda wendo. Mm. Wach gimachielo. Mano to ok nyalre. Ok ing'e niya. Konyna mama ni entie ka. Mm. Kamano. Ineno Masi. An to kik iwachna wach mofuwo asayi. Eh! Weche madwa wacho gi ofuwo. Eh. Mm. Koro ka in gi wach moro maber to iwachna kama mofuwo no. Mm. Puonj dhako. Ma yie. Mm. Ma yie. Mm. Ma yie. Manyiso ni tim matimore ni berni. More. Kaka antiere ni, gi tich chief madwaro ni. Ai. Be biro nyalore? Ei, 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 ei. Dhako ni tiro dala ka. Dhako ni tiro dala ni. Ma yie, ma yie. Ei, ma wang'o yama kata mana bet. Mm. Anyalo mana wilo. Mm. Koro ok anyal bet but mamani. Kik ibed bute. Gimomiyo ok anyal bet bute. Mm. Mane kaka oduoki. Ai. Mano wach malich. Ma ok onego timre. Kata nadhier nono. Oh. Koro wachno obwogou malich. Ai, Mano wach marach. Idwa naduoki nang'o? Ok ing'e niya. Onego ichiw nyithindo ka. Odi. Hmm? Odi. Awinjo ka ng'ato go odi. Karibu. Karibu donjuru. Ei! Kik udonji! Ang'o Wuoda wendo! matimore? Eh, Magi jok mage! magi joyeng'o. Magi jobucha. Ah, ah! Hmm? Wuoda wendo! Eh, Dhok aseyang'o ka adong' mana gi nyaroya adi? nyaroya achiel. Maka magi jobucha. Eh, To loknauru, tang'nauru ng'eu. Jabucha ok chak duogo dala ka. Apenji obure. Aduoki masi. Chiko ga iti. We bet abeta ni wiyi ringo aringa gi wuod awendo ma ka wuod awendo wacho ni lwar e pi tilwar e pi. Chung' tichung'. Bed piny tibed piny. Okay. Kare gidonji to giwach gimokelogi mondo gidogi. gidogi. Eh, bed piny. Mano kamano. Kariburu, kariburu yawa. Eh, kacha. Mm. Gibedo abeda kode. Eh, sude. Kacha. Jogo ok obed go machiegni. Kanyo. Bed piny. Beduru. Wachuru. Haya, asante kwa kupatia nafasi kuingia katika hii nyumba yenu. Mimi naitwa Daktari William na nimetembea na daktari mwenza hapa hivi, kwa jina naitwa Sandra. Tumekuwa hapa kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Afya, na tumekuwa tukitembea tangia asubuhi nyumba moja baada ya nyingine, tukileta ujumbe wa habari njema kwa wanajamii. Mambo ambayo tunashughulikia hususan ni kuongelesha watu jinsi inastahili waishi katika familia yao, mojawapo ikiwepo suala la familia ama family planning, upangaji bora wa uzazi. Jambo la To pili koro gimitim tuna kata iloko wang'i kamano wuod Awendo na tatu, iwapo kuna shida ambayo inatatiza maisha yao katika ndoa, tunawapatia ushauri bora. Kwa hayo machache nitafikia hapo, nitampa daktari mwenzangu awapashe kwa lugha ya mama. Asanteni na karibu. Okay. Ago erokamano kuom rwak murwakowa godo ka. Mana kaka ne owadwa osewacho kar ka, an Dr. Sandra, oorwa kar ka gi migawo mar thieth maduong'. Kendo wasebedo kwawuotho e dhoudi ka dhoudi ka wapuonjo weche weche adek madongo. Mokwongo, wapuonjo wach mar family planning gi dholuo luonge ni komo nyuol. Aa, ne ok warwakou ka. Mokwongo, wuod Awendo, Eh, in gi kwer midhi komogo. onge. Waonge kwer ka. Koro winjo, uparo ni warwakou. Kwer komo waonge go, nyiso niya, udhi dhi adhiya. Ne, wuoguru mondo udhiyo. Kamano. Wuoguru mondo udhiyo. E od ng'a? E oda. Odi koda. Ok ni wuod Awendo biro kae to riembo welo. Chikuru itu maber mondo uwinj gima daktari wacho. Weuru rikni ni komo nyuol, koro en kwer kiang'o. Beduru joma chiko itgi. Haya. Daktari wachane wachno malong'o. Bende wapuonjo kendo wapimo tuoche mathiso thiso machalo kaka okimi. Inyalo bedo ni ati iluor dhi pimri emomiyo ogolwa oko mondo mi ati wapimu. Mar ariyo, wapenjo ji ka nigi shida e dak. Moko ng'ato nyalo bedo ni odak kuom higni mang'eny to kaka oyudo nyathi tame. Kaluwore gi kaka iwuoyo no, nitie gima winjo maber na kanyo. Ah, wuod Awendo. Eh, Asewinjo kuma jogi wuoye. kata napimogi ok gi joma beyo. Magi joma richo. Ok anyal yie gi jogi. Okay, wuod Awendo, aneno ka wang'i koro iloko kabisa. Ok anyal yie gi jogi ngang'. Ooyo, koro gimitim, kata iloko wang'i kamano wuod Awendo, adwa winjane, adwa chikane ita, mondo awinjane gima gidwa kelonwa. Wuod Awendo,